Lakini kapok wachako go mbaka no, odhi aneo kendo e doho podi. Jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achije wetene ne ochwal e doho ma Shanzu e kaunti ma Mombasa kawuono ni kuma ne itudogie gi ketho mag timbe njore. Kwayo mar dwaro ni achijego moromo 95 mondo we thuolo kod bond ne ok otwagie bang' Mackenzie rem chopo e doho e nyim jang'ad bura Lea Juma, gino manomiyo okil mare Wycliffe Makasembo nodhi e jela mochwo kele e doho. Motelo ne mano, Mackenzie ne bodhore e wi gino mokoni en akwede mitimonegi apisas mag jela, kowacho ni ne apisago nopoge gi jowetene kendo nogeng'o ne nyaka yo. Jang'ad bura Lea Juma ne ong'ado ni achijego ochwal e doho tarik 26 dweni ma koro ibiro chiwe ripot e wi nonro motimnegi mar yango kabe pachgi ler koso oyo. Let's move it better off. Maria, ¿qué es una lista? Ng'anyo mar